but keto gimoni ya. Okay. Mana kamano nyakwara mkajua ngachel kachel waseduogo kendo. Kala TV machiegni pacho mayodo wantie koda wendo kaendi miluongo ni Migosi Fredrick Otieno, jakom mar ODM Central Seme Sub County Kisumu County kaendi mabende odoni Wambego Nyakolo Mungajwang, achiel kachiel kotende koda weche gweko mag chama. Tielo mogik okinyi nere makawuono mano masuli mar okinyi tarik en kanyo 2 dwe mar 3 2026. Fredrick Otieno jaseme oyaore mose oganda jokanya na mkinyi maket kod maendi. Oganda jokanya na mosu no kweuru. Kaka winyo nyinga iluonga ni Fredrick Otieno, kaka ogo paradi. Mane nyinga ma ong'ere Kisumu County, Seme Sub County, Central Seme. Ogo paradi en ng'a? Ogo paradi ni en an. Mbono unogo paradi? Ogo pani kane en umaya nyinga niluonga ni Fredrick Otieno. Nyingi mama uno mi en Fredrick Otieno. To joseme ung'i kaka Ogo paradi. Mane ma piny te ong'eya kata donjo Nairobi. No akure. Tik nying no kane pod an kijana. Kane pod akijana. Ne nitie chalare dek moko manatimo kana wan joma tindo. Kaupon. Mano kun ba anta luoro ng'ano. Koro gigo en long story. Emano kelo wach mon ba na ogo pa weyo. Ekano kelo Ogo paradi. Ogo paradi. Yes. Koro nini chalo kaka radi. Kimula timulo polo. Okay. Yeah. Nyaka sani? Kusia duong ba. Mi yudo Yesu. Idhi glad tidings mi yudo Yesu. An kode aseromo gi jawar. Ero kamano. Kod dong sana lando ne Injili mar chama. ODM. Iluongo ni Linda Mwananchi. Koso Linda Ground. Arja ODM. Okay. Yeah. Seche ma wabedo kod twak neri Fredrick Otieno. Yeah. Ibiro kaka jakom mar chama mar ODM e gwenge magi. Central Seme. Yeah. Central Seme chiemo nade? Chiemo ber. Yeah. To chama mar ODM onyama chalo nade e Seme kwa wuoyo gi sani? Central chama mar ODM onya Central Seme yo maber. One, eni ng'ano mosetimo chung kanyonge gi chama moro moywin. Second to that, onge ng'ata sama loso kodi kan mosedwaro chama kanyo mar gi chama moro amora mangisoni kata sani ikrok mar joma nitie gi na ODM te. Okay. Yeah. Ang'o me ODM manyaka wuotho? ODM ne chama ma jopiny ohero. Te ne chama ne babo e wago. Yeah. Dungu wacho ni samoro kwa ket tongwa e atonga achiel. Wanyalo pogo gie. Well, nitie kabila mamoko kaka jo-Karabuon to pogo gi. But wane babore oa chama achiel. Ma chama no pok opogore. Kanye montie. Yeah. Inyalo pimonwa ni to leadership maru mar chama mamalo to chalo nade? Maybe kwa chako gi Seme Sub County. Uru wuotho nade to ere kaka moko kuom tije mutimo offices matino mag chama gin tije mag. Tich moti mokwongo jakoma Leonard Ocha mokwongo nyalo fwayo ne en jakom mar Sub County Seme Sub County. To wan kode good terms, yani wan kode maber, utio maber mag chama. To an kaka tija kaka jakom mar chama. En rito japiny kalando Injili mar chama. Okay. Mondo Central Seme wero ODM. Mani tija kaka jakom. Yeah. ODM emiwero. Injili mawero. Central Seme. And then chenro mane mutiego e Seme kanyo kende ma uwero Injili mar chama. Ang'o modwaro ni ojende otim, ang'o modwaro ni joma mine otim, ang'o modwaro ni joma wuone otim? Dwaro wawuon wadwaro ni mondo ojende oti matek e weche mag miyo gi yuto. To mane gi Injili manyalo lando ni mondo ji oti matek. Nitie gik moro mosebedo katimore Festus Justus ma bende wanyalo wuoye matin. Correct. Gimoro ncho timre Kisumu ka chieng' moro kane Linda wananchi dhi Kakamega. To anong'o ka vijana moko ochul pesa modhi obet ni to jasiasa mamoko manie gino. Gikinago leadership kaka an gi jatelo wanyalo kwayo vijana wa
kata ka siasa monyalo tiyo kode paro inano to mago gik maketho piny iwinja sama jasiasa chulo ng'ato pesa well and good kaw pesa lakini ubedi gi ino be gimo chulo no bo bedie mana ka kurwa tiyo lakini ka uchuli pesa oko paradi to gino ko betie pesa neni kanye pesa no chiwo pesa no chiwo mantie evidence jomo kondo gi messages mano ringo pesa no receive how much 9,000 each 3,000 each the mission was the mission ni gidhi gigeng ne josiasa madhi lore airport madhi ne wananchi mdogo yeah and no biro confirm udi chingi chingari magi gik makaka wan jo chama kendo jotelo mag chama wanyalo kwayo kik la gotimre nigeng'o ne Edwin Sifuna Babu Owino James Orengo magi chenro ni tin ne gidhi lore airport exactly yeah to they are gin war faction miluongo ni Linda Mwananchi according to nonro mitimo ngech kane wadhuo kaka wan and in fact wang'isi tija wuno na wuon wachna kaka jatelo mar chama kwe malando gani be omino na okomni to kwe malando no be mane lit na ka winjo ni jowa moko nitie vijana moko kata man kod fumseme Joe means what jo ODM jo ODM okay masiro Linda ground mondo dio geng ne joma moko ne lit na Malinda Mwananchi na lukono no siasa democracy so in short Jakomite moyango ni pesa ni nor kod faction moro mag jo ODM function ni joma no ringe ne adona watch fact gi mok ng'eyo kod wacho okay tipenja ni en ok anyal chiwo reason correct but according to nonro matimre en ti jok mokewa ODM waka okay good mano uro jo gi oganda moko yeah awuok kadhi Siaya kawago mo petrol ma airport yeah tayudo jende kopong'o airport yeah. gi polise moko yeah taparo ni maybe gidwa receive a leader gi exit either to Siaya kata Kakamega mane wach ka chopo petrol mantie airport ayudo jende karito mondo gonegi fuel yeah pacha maler pimo ni onge tabu oyieno dhi romo ne jatendu kaka nwaromo ne ga Migosi Raila Odinga exactly. rom kode gi muolo itere kata kudo in fact ni wan wacho kata kiderepwa ni jogi chane dwa riembo pikipiki nyaka Siaya ka gitero jatendgi yeah un jo maundu e ODM ka akwan jo maundu but nitie joma tiyo gi jo maundu yeah nikech ana won kako gopa paro ni kada dhi ketho siasa ng'ato tabedo wana jok mochulgi tadhi kod gino mana ka tiyo to ka oro nyathi ng'ato to dhi tho ipande timano mano e jo oting'o nyaka jabodaboda mano ne Kakamega you remember olomna from here mago one of security Babu Owino to wan kaka jolinda ground okuni bino bedo gi paro mar hinyo jomoko bino bedo gi paro mar luongo jogo mabed ni wan pore ge paro bedo gi achiel mane kunya kaka gopa sire itemo wacho kaka jakom matin SMS Central SMS sub county ni paro to ji nyalo pogore but okuni go kidlek yeah onego bini wabet piny to wambeko waneno kumwakete wacho to mano kemane gima Babu ang'o matek onge ang'o jowu moko ma samoro minre tim achiel ariyo adekgi okang' mane munyalo kawe kaka jotelo mag party okay usego report on paro manyalo kawo manyalo konyowa en kadipo ni kadipo paro manyalo konyowa en kadipo ni watimo gimno ni winjruok gimane baba timo cha kawach mon tikindi ngato gi kindwa wegi to bet pin to loso mana mi wakwayo leadership maro koteme gi Odinga to gi national chair Gladys Wanga mondo weche mantie matindo manyalo bedo weche manyalo kelo issue gi olosi one en ngama dwaro nge chama ka ochuno wuno to kikriembe kata no ko pamina nan kani Central Semondano mi abichi gi 40 delegates delegates mag chama moyiera total 540 delegates wawachi ni romi abich no sira 40 mano pinga an gi jaoda monariyo gi nyithinda boro jaoda monariyo to gi nyithinda boro fofo adek ariyo bi mara mo mar jaoda monowa ko total of 8 children jogo
plus jogweng' moko ma bende akonyora go kiosiep plus osiepena mamoko joga yote odi gi kura samidara e party yes kiriemba ing'eni adhi gi dhano samoro jomoko manohera gi anyalo agote e party to be ing'eni jok family na kanyalo dare e party to osiepena be nyalo dare e party anji yeah koro wadwaro ni ya kore tiego chama an kako gopa ma jako malando jin mar chama e kor gweng' mondo kik ji dare chama onego walandi jin na jogo madwa mondo duga winjire go gimarach machando no losi ndo gibede i chama Badongo ba wach ni gede adhi abe gimanye konyo wago onge kanya bire jatelo be ing'e ni sama loso kodi kani ma miya oro message ne ji are jotend wadi national chair to gi Mheshimiwa Gladys Wanga to ugayo mar chama bwana 80% mar wabunge gi dhilwar piny te mineno siko riembo ji party musiko ne ji riembo ji kiate mango jogi dhi yom te ji manyien dhi donjo ka nikech gisejogo ji gi wechegi an kako gopa kido riemba e chama kuro midhi goni seme sub county nadi tage jadi mane kwan motamo jogi leaders wagi goyo ni to ng'amari yembo ni gi ji adi okay adi ma follow to kwa riembe burdi dongo seonge otamo gi ng'ema itemo wacho ni party onego benu bedo gi kwano mar riwo mano to golo addition wayudo ng'ane wayudo lakini golo no tigolo jogo ma jopiny nigo okuchiko banana kwayo na adagino mabor kina pingo kina dage koni jowa obriu jowa mdo bidi adi yeah ogopa ere kaka udhi nyime kod chenro mar neno ni Uganda okawo pandi kendo ndikore kaka jotombolo samaloso sign to beta ugo mana samaloso kodi kanien kaka jakom mar Central Seme ODM Kenya mzima ne jakom man office kombewa stage kede kombewa kabiro kilor katapo lor mtoka on your left stage madhi bondo ya wangdaro ndika uko ni Central Seme ODM office an kanyo waketo program moro ma every Friday waloso gi jowa mantie kanyo dhi register photos joma ka kutambulisho koro sani chenro mwango samoloso kodi kan en odo kele office kanyo every kata two times in a month mondo jibiro to kao register kitambulisho e office ka to joma bende nyalo nini kura be kao yeah ere kaka utudru kod jotelo mamoko ma samoro obetie kom mondo kony chenro ne odhi mbele ibo yie koda ni gini kwariwo teko to wanyate maber molo kitime kendi exactly tudruok mane ma intiego koda MCA ma Central Seme iluongo ni Mheshimiwa Ajumbo tudruok mane ma intiego koda mjumbe ma Seme an kod gi thuolo kendo daktari Dr. Nyikal washaga wacho nomoko nani ka kwasechano program maber to IBC okmone tok office en modhi chano kod jogo to bira nikech wadwaro ni yo ma jowa ing'eni every Friday komba pong correct ka wanyalo lando ne gini every Friday office kachikawe gi makaunt ken mag weche madhi gi siasa koro ng'am to nyalo biro to molo kabisa nikech gimo kaka voter registration en gima very sensitive nikech odonjo gi siasa nikech ang'o jasiasa nyalo manyo kaka mobilize ji mondo kaw kura nikech o expect ang'owa dwaro go kura mbele kaw komoro mbele ka yeah mano ni kare nikech saa ema koro dhi matek but penjo maduong' madago penjo en ni nyaka ne weche mag devolution chakre Frederick nyaka sani ma koro in jakom mar ODM Central Seme Ward ineno ka devolution isewuotho kod jowa machalo nade bwana jogi riambo kendo mano kurikelo gi maber mana nang'isi jopiny kora mogi winja maber devolution poko konyo japiny kaka dwarore kendo mano gima ndalo wachne chande pesa adake dala tatie dala tadake Kenya poka ukadhi pama nyaka devolution bi devolution obiro kane e Kenya ka to poka ukoko mar Kenya kadak mandala ka atiyo mandala kana no kagik ngotimore kwe mang'eny jomano mak ng'ato kano dhi nono ringo lalo tamre kidhi none gi senators to ng'wecho ringo lalo kino ne gi CC ringo lalo mage manti governor swearing senator dugo dwaro governor gikina gi moyo lakini gimono nwang' ni ng'ato tiyo ma jopiny ko
kata 50% gidwa ni gi yak mana mit ng'ato loso na pesa ne tapenji miloso kani wachak mna kodalau miandara nyaka devolution bindara maber moselosi minyalo wacho ni nyaka ne bidalau okwadho ka ng'ato ede undara anja kan devolution ne bi aseyudo magi en mane ndin manyien modonjo manyien mabeyo ma standard kanye gin kanye koro mana di manyasaye well and good gitemo but pok ochopo e kiwango ma japiny nyalo moro ni sirikal tine Raila okela kuru marachar mano we yake imuode to wachomo kanye koro kaka oganda awinjo ka jatendwa wer ni wabedi achiel watitu chachiel ODM pok obarore machungo osetop podi to adwa goni mbaka moro jomoko maneno gino marach pogruok e paro ok en pogruok e ot kata ji odak e udi kado ji pogre e paro kanti wacho wacho to nan mai kaka nene to kaka nene no rach to lakini gikone ni bro duogo beta maber mudo geche koro jogo pogre mane paro bat pogruok ni ba pari to podonge to de pogruok pati nitie to Sifuna Tunjo ka wacho ni en ja ODM en jagoro mar ODM mondo pogre nade dong nuriembe bedo jagoro noko riembe no chunge chunga ukwe mane ipogre gi chama e paro no kuro beda na sai dongo ket Catherine Omanyo ogole agolan kichopogre gi chama e paro to kete kando lakini ok oriembe chieng' modwa riere gi chama e paro to unyalo duga ok ni ge oriere ka giwinjore paro nitie ngene pokor ba me chama nitie gik mana machanda Sifuna matin en ja ODM problem en nye owacho chile adek mopogre kod paro mar chama moneno gik manene gi wacho gi baba nikech ngene most of wanongo ni kana ng'yo clip montie maneno ka Raila wacho ni nitie jok moko ma nitie kata na broad based government agreement moko mane gi mek gi Sifuna no gi sirikal ma jomoko to kia kata chama ka okay mago nyalo neno clip moro kaka baba uwe koro mage gik moko ma niso ni mage ma miyo Sifuna teko mar wacho gik moko mane gi wacho ka gin gi baba jomoko to bire chama gani ya Raila loro ne lek konindo Raila lek konindo gotieno in bo se oro ni lek ana chomle gik mane baba wacho konge man to lek museoro na no oro namna lek ni wata chama ber mane lek maseno wango lakini lek mona apart from gik manyien madonjo go ando pokano lek mane loro na kana ne gotieno nani na lek nani ko wacho nani isitio ne chama maber isitio ne chama matek kuro ki yie ulandu njil mar chama chama tegno maiso no miya main encouragement bentie gi migombo kom migeto mbele kae ka joseme owacho onge aste mene chama kapod tumne chama katego chama koma piny kanya milo MCA masani tiyo koma mbele nyikalo tanikale matiye nie fao bange fao bura nge oduero okay obio ber oja chama ani un chama an sani ogo ma chama an ni chama te jomuchungo tege chama te obed okeno kijana mdogo manoja chama obed fao manoja chama to mawinjo ni en lowo chiel logo di chiel jopiny bro ne nan kaka chama sama loso kodi kani chiko kuyiena kampeni ngato kata ero ngato kinyalo lenga jo chama jo kosa miya go chama yagon tip koro kata na no siepni to chuni akalani ngili mar ngamo semia sani mseme sub county on chung chola mbero chung MP Chola Mbero the one I know the man you know wan gi Jojo Kongo Minister of Finance Kisumu ka Jojo no wan gi Kadiri Tom Oyucho Timon Oyucho yes wakili kendo commissioner wan gi Kadiri Mogemesa bende chung sani Jojarolo lo bende biro bende chung jochungo kata gina par ada ni chikiti wan ka josemo ge problem kata gin prare binti mabuk central mana Timon MP Timon wan ge problem but takochopo jopiny bro ng'iyo
kakoro gichunge toki gima ne gitiyo nikech kiki wunda ni sama loso kodi kan tie studio ka to ka chieng' dwaro gimoro ko kibiro ne biro loso amano gima sani ok nyingiso jopiny mawinji nitie gik mane timo kiritogo sani madwero nyaka isem giri makoth go oko ere giri misetimo moge mesa kan gi gige mosekunyo kaka pige gige mosetimogo jopiny biro compare note gik ma jogi wachogi ere ng'ama osetiyo matek egi to muwinjore kom ni koro en mane ema biro timore an ka jocham oseyiero ng'ato momiya nogopa ma ng'ama jocham okelo mane ng'ama wuok macharingogo kendo abiro e studio ka landen koro joseme nyaka osir mana ng'ama kama cham omiya Baba we broad based government yeah. Emu bro bete kendo wiko riwruok kod piny owacho makiny baba no we broad based government to baba kano wa sirikal to gima thoko wacho en ni ne en bedo ka nyaka 2027 mane mana wacho but sama luso kodi kani koro wala swinjro gi sirikal mondo tigi sirikal after 2027 yeah okunya dia kendo according to our party leader ni wadhi siro sirikal utwagi wadhi twak okay yeah urwako paro ma bende gisebedo ka giwacho ni ka udhi e twak to bed nus ka gido 50 to bido 50 ka gido president to deputy ng'ama nyalo bedo the best deputy president from ODM kosipingo paro no kapingo but ODM nigi jalony bwana ODM nigi jalony kendo kanyo onge wasiwasi ng'ama nyalo bet kanyo onge wasiwasi ka gisaloso twak to ng'ama jatendo omiyowa obro na bedo well ng'en kata no uru kaka party leader jomoko nena ne old but wiye ler wiye to ler obo nyalo kata bedo jalo jatend ama mone nyalo na bedo tije ma kindi kitiyo gi tamo buru ok nyatame umeona jo nitie wan gi matno wan gi matek kata na babu ino nokoduogi ODM no okudu no wende kata babu ino nokoponi givinjire ma gima chande gi olosi to babu ino bere deputy okudu no bed kingpin kingpin adwa wuoyo kodi kingpin matine jedon kingpin okiyero okay otit mach nowache kamoro kanyo ni kaponi jatelo kata kaponi king idoro kidwa ngi nguvu ni to luong jopiny lem tut mar pi idhi se luong jose wuoyogo kaka megilosogo e Kenya mzima tibono ka jopiny ruak yok luok ende luok jopiny ng'ama jopiny ruak jopiny ruako ng'ama jopiny ruako ibwana na kaka jopiny ni kode sama loso kodi kani nitie udo nage ma jopiny se ruako to jigoe to kabiro campaign ng'ato ka lakini obro neno mano anyinge ruenya Raymond nyocho ka experts utero e piny owacho yeah stima ni odi wandae an mudho to uketo keje enam jo tiyo to ingi pesa omenda ringo moa mabi gitiyo nade iwinja tigi mane wakam owacho kawani bura mar ODM Sala Resort who is Makam wasi ayako bana ma weche ne kubeyo mano okay no wacho maber ma important manga mane njini kono je doktor buru wanga jotendwa mono yier matin me Nyanza gi timu dongruok ne jopiny mondo kwalando broad government japiny timo ng'owa mor iwinjo japiny winjo mor ne ang'owa pesa donjo koro mane shida mwasebedo go sama loso kodi kani tich mane jogo mijogo kutide maber nang'o pesa ok ringum japiny dongruok ok ringum japiny kaka wadwaro un masamoro geno ne ni mala ahinya koso geno to ok ne mala sach gi samoro paro ni kane John Mbadi en jatend migawo mar omenda to kori godhiambo dhi pangru kombewa chiro timiu kata loka deka okay samane jogo donjo on the sport sama ne gidonjo seche ka an ok oparanyo biro motimo
Kombewa kata nabiro. Ni biro. Project mag CBO. Temo ng'ao ngima jomoko Microfinance. Utero kamoro Yes. somewhere. But bang' mwadhi nyaka ofis ni kal. Bas. Yes. Nintie. But bang' mano ok osebedo kotire kaka noparo. Jasugo ni ng'ama ber. Wang' wach na maber. To ndi kumuriche be. Yeah. Titieni mana mos. Wadhi Awinjo kupako ni ber ng'at ming'e jako. Jachien ming'e molo mikia. To Neru to nogweru go mwacho. Nerwa Mano Bongisa. Ano agwe moere go cho. Ng'ama ber. No wondo ni en gi nguvu. To nguvu ten. Ogopa kata migosi Freddy Otieno wach ni mogik ne joseme ka watieke tule mali ma wang'o no ka chinro malo. Wach magik madona. King'yo picha. Aor message ne joseme. Yes. Wari election. Mbele ka. Awa kwayo jogo matindo. Mawinjo wakino neno masani. Gichik itige gigo manyalo kelo weche mang'eny kindi jopiny, kindi jopiny. Kama antie ogopa mina nalunga na ogopa kani. Deo kadok piny mos samoro dukuru poka chopo kama ntieni. Tadok piny mos malamo Nyasaye mawegi mana nyalo timo maricho. Joma ne puro dong katimo mago moko kod yaga moko setho. Kaya to nyalo mi pesa ne dhigeng ne jasiasa. Kore bana miyo pesa to wadhi kodi. Yeah. Mane gima nyalo kwayo. Sama luso kodi kani ka kwayo kuyo kako kwe na nyao. Kik maguleny mago go jibe abayan kan. Lakini aneno ni after all ere gima dhi ulemo mane bang' lweny. Mane mingi ng'ato 3,000 gidhi tongo ng'ato kata ko ng'ato gurungu. Ok ing'ima bang' timo ma. Bang' timo mano okonyi gang'o. Ere pesa remo ne dhi konyi. Kiseno ko kaneno ko kunyal konyi tin mir sign kendi miri richo onke dare ng'ato richiwe kendi wuon. Iwinjo? Omiyo an otima nyalo wene jo Kenya pesa ol. Kendi wadwaro kwe. To jo seme ma ae Central Seme. Wakwayo peace election wabiro wang'in nomination nyalo land anytime from now. Weche matimore mag linda wananchi gi linda ground gi mapodo ugaje piny matin but mbele ka wadhi timo gimilongo ni nomination. Yes. Ko nomination no akwayo ni kapono biro tijo bed gi kwe mondo watime gi yo maber ma ok kubetie. Yeah, mane kwayo na. Mano